Sirikal kaunti ma Siaya ochako ayanga chenro mar miyo jopuonjre matindo chiemo e skunde mag ECD e neno ni gimedo ndhadhu e somo e kauntino. E kinde epo ayanga ma chenrono e skund primar ma Siala Kaduol mayudre e gweng' mag Mwagai, gavana ma Siaya James Orengo oyango ni gibiro chwalo ne jopuonjrego nyuka moting'o ndhadhu duto maber ne ngimagi e kinde ma gidongo. Orengo nodhi nyime kowacho ni sirikalno biro bedo ka keto bajet e chenro mar chiemb jopuonjre higa ka higa kendo neno ni jopuonjre omi jip mowinjore kapod gitindo e bero weche mag somo e kauntino. Koro feeding program ne uru ni wan kane wachako wach ma feeding program nowacho ni ng'at ma 45 nyuka mabiro kae ni gik ma donje nyuka ni kaka mchele, iye kanyo nitie mchele, nitie soya bean, nitie bel, nitie oduma. Nowacho ni nyaka wuok Siaya kae. Neni ochele ma usonga, adego usonga moa Sirio. Nyocho waluro no chele no ematiyo e feeding program. We are going to partner with the county government in that 99% of the ECD children are actually hosted within our primary schools. This is a program that we have discussed and would like to congratulate the county for making this a priority, since as a Ministry of Education, we take that feeding the children not only improves their health, but also goes a long way towards improving attendance in school. A spiral effect in the sense, nyithindo dhi medre ECD, to wan kakoro jo primary nwange, ja primary koro dhi nwango the whole population mar ECD manyo malo ganyuka, sama pod giparo primary be nyuka ntie, wan wango the number, to koro pesa wok Nairobi capitation to skunde mag primary be gerre kanyo. That is the ripple effect.